skunde pod igero nyaka sani. To gima nyaka wayie godo ni nyuolruok osedhi malo, oganda osemedre Kenya ka, ma sami chiwo lo to nyithindi gimomiyo jo gweng' tinde chiwo lo to gichiwo mathin ne sikunde kamano. Igo kwan niya, sama chiwo lopni to nyithinda gi nyikwaya bro dak kanye. Ka sirkal nyalo bedo gi teko, nyalo neno ni onyiew lo ogere dam moro mondo chokie pi mondo okonye yore mag pur. Ang'o mamono sirkal achiel ni neno ni ber mondo wachak wayar sikunde ma wasebedo godo gieki, wa compensate anyuola manie tiende skul ka, wa compensate gi giwenwa lo mondo wayar godo skunde gieki. Gima jogweng' osetimo machalo kaka alumni programs, skul masome wan ga alumni program ma ng'ato ji biro kanyakla, gedo, yaro facilities mantiere go machalo kaka dormitories, giyaro nikech sirkal osetimo nade, osefail. Sirkal ok tim gigi kako winjore. Koro owinjo bed ni ka wanyalo address mae mondo wakony, wanyalo kelo gimiluongo ni public private partnership. Skunde ma konchiel gin privately owned, to sirkal bende nigi stake ei gi ka, skunde gi